Hera mar penj laktar machiegni kendo ka wawacho ni ngima en mwandu matecheno ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wantiere kar thieth abomiyo daktari wa thuolo obonyiso wa nyinge en nyakanye olonye weche mage kaito wadonje e twak achiel kachiel machiegni daktari bang ndalo mathoth arwako kendo Ruth an luonga ni Immaculate Opondo an nyalego Siaya United States of Alego. An daktari mar lak mar tuoche mege lak mege nyithindo to kama wantie ni wan Kisumu to Mboya Estate e clinic mar lak miluongo na Advanced Care Dental Center arwako uduto. Yedo kama na nya Dr. Immaculate wa morga mar bedo kodi wagombaka igolo doke itwa kotende kod chandruoge mopogore mag lak ahinya kuom nyithindo kawuono twakwa makawuono kang'eni wadhi kete nango gi dholuo makare kata kama ni nyalo pimonwa ni en ang'o matimore momiyo onego wabed kod twagni odiochieng' makawuono. Twak makawuono wadwa wuoyo chandruok malure kod pangruok mag lak kod choke ma mako lak to kod dongere iluonge ni mal occlusion manyiso ni leke gi mamalo kod mapiny ok rom maber. To mal occlusion ni kaka wan jok ma chiedho tuoche mege dhok ok wanene en tuo lakini waneno nen gima nyalo chando ngima ng'ato. To nyalo chando ngima ng'ato e yore mopogre opogre. Yo mokwongo onyalo mono ng'ato chiemo maber. Yo mar ariyo onyalo mono ng'ato wuoyo maber. Yo mar adek onyalo mono ng'ato winjo maber e ngimane niwach inyalo rango kaka leke ni opangre, kaka chogo malak madhogi, kaka sura ni chal ineno anto kanen kama okajaber to mano nyalo chando ngima ng'ato. To pangruok malak nyalo mono kata ng'ato yudo tich maber modwaro. Inyalo dwaro tich kaka tich mutiyo ni mar media minyisi TV itimo lendo nji to leke ni ogajro okinen maber koro nyalo moni tiyo tich mibro nyisi mbele ji ayanga niwach ka ng'ato rangi to neno ka leke nigo okopangre maber. Korango sura ni ka leke ni okopangre maber sura ni bende lokre okinen jaber kakone gibed. Inyalo yudo ng'ato kirango wange ne ojaber, kirango ume to jaber Ruth Amani, kirango leke ne to gajro to achon to nyako ni kata woi ni en woi majaber tang'o motimo leke ne. Ma leke ka opangore maber samoro mamalo krom gi mapiny mano en condition ma onego beni ing'iyo nikech nitiere kaka obro rocho ngima nyathini kata ngima ng'ato diere makoro osedhi mabor kopogore kod ber mar neno kata kopogore kod chia mar neno ben nitiere kaka onyalo affect general health kaka ngima ng'ato chal. Okahinya oko affect general health ahinya lakini o affect gima waluongo ni quality of life. Nwach health kaka World Health Organization luongo en a complete state. Onegi bed ni winjo maber ingima ni duto te. Okonego bed mana ni iwacho ni ngima maber ka iongo kod rem. Onego bed ni iongo kod rem to iwinjo maber. Mamor kaka ini bende na achiel kuom gigo ma iwacho ni ng'ato nitiere kod ngima maber kata nitiere kod ngima makare madwarore. Thothne kaka leke koko pangore maber kata mamalo okrom gi mapiny kaka nipimonwa kacha ni malo occlusion mal occlusion. Ipimonwa kacha ni thothne leke mamalo gi mapiny okrom maber ok gipangore maber to thothne ang'o mathoro ga kelo chandruogni? Chandruok ni kelo kod gik mang'eny. Tabro wuoyo gik ma japiny nyalo geng'o. Gik makele ng'eny nitie minyalo geng'o to nitie mok nyal geng'o. To nonro mosetim i chandruok mar pangruok mege leke ni oyudo nyiso ng'eny gi inyalo geng'. Atamalo 80 inyalo geng'.
tata malo 20 tamo ji geng'o nwach gin gik ma timre koke dwachi to matimre nwach ng'ato nyalo geng'o to kogeng'o e mang'eny. Koro abro wuoyo gima kelo chandruogni ma wanyalo geng'o. To mokwongo madwa wuoye en rito leke mege nyathi matin. Nyathi matin ma jahigni 0 nyaka higni 5-6. Leke moko mwaneno mwaluongo ni milk teeth. Leke ma kochopo kinde moko to chako bet mayom yom to luar, to sama giluar no to leke mege permanent mege jomadongo donje. Koro leke mege nyithindo matindo go nyaka warit. Nwach leke mege nyithindo matindo go tiyo tich maduong' e ngima nyathi, to leke mege nyithindo matindo go korit gi maber to leke mege jomadongo ma waluongo ni permanent teeth gi bedo mabeyo. To kibolo leke mege nyithindo matindo kande to leke ne kobet ng'ama duong' be dhi bedo maricho. To ng'eny jonyuol okorito leke mege nyithindo gi maber. Ng'eny gi paro gin leke ma temporary, gin leke ma bang' dweche matin to gibro mukre piny. Koro ang'o momiyo akaw kinde makende mar ritogi. Ng'eny ji paro kamano. Koro leke mwaluongo ni milk teeth kata primary teeth kata leke ma nyathi kuongo bet kodo, gichako twi ka nyathi ja dweche 6 to nyathi kochopo higa 2.5 to bro yudo kosebet kod leke gi. Gin leke 20, 10 malo 10 piny. Koro ng'eny ji paro magi leke ma ka nyathini ogik higni 5-6 kato gichako mukre. Ang'omiyo nyaka chandra na rito leke ma bro mukre. An iluonga ni pediatric dentist. An daktari mar leke nyithindo matindo. Parie nang'o momiyo okaw okang' mar tiego daktari mar lak mondo bed specialist mar leke mege nyithindo matindo go. Nwach gin leke makonyo kama duong'. Yo mokwongo magikonyo go, samineno leke nyathini go, bed king'eyo ni ibuo leke go ntie leke malosre, leke mege jomadongo. Koro tich mokwongo ma leke go timo en kano nafas ni leke malosre piny ka. Gikano nafas, girito nafas ni leke go. Nwach kirango leke mege nyithindo matindo go, gin leke matindo tindo to girachar kabisa. Iluongo gi gan milk teeth nwach girachar kaka chak. To gitindo to gipangre maber. Emomiyo kineno nyathi matin kobuonjo kata kanyiero, leke gi beyo kabisa. Mana ka gingima. Kok gituch, ok gikuodo tut, ok giram nyathi. To kiwe leke go ma otuch, okunyro timo buche nyathi lake ramo, aeto muk leke go. Nafas mar lak malosre mar ng'ama duong' chande, nafas no dhi dinre. Koro nafas no koselal, sama lak mar ng'ama duong' chochopo mondo wuok, to dhi yudo ka nafas monego donjie odinre. Koro odhi tika monego, okonego twiya, to koro lak magajre chakre kanyo. Okoro wapim ni kama. Wawach ni koro wabet kani ji 2. To koro kwase bet katini iwacho ni koro iwok ikomi kanyo. Samisewo kikomi kanyo, to wabro golo kom kanyo nwacho ok wadwan kom obed kanyo to onge ng'ama obedi. To karantie ng'at monego bed kanyo iloi. Sama ng'ano biro dhi yudo ka kom onge kanyo. Koro dhi chung' kando kumoko nego bedie. To mane kaka gajruok mar lak chakre. Koro mano e gimokwongo kuom leke mege nyithindo. Mar 2, leke mege nyithindo mag milk teeth go, nyathi tiyo kodgi chiemo.
To bed nyathi matin kosewe dhodho thuno, samo chiemo koro chamo chiemo ma joma dongo chamo. Leke matindo go mege milk teeth go tiyo mana kaka leke mege ng'ama duong'. To tich motiyo mar chiemo no, sama nyathi chiemo, onjayo chiemo, sama onjayo chiemo to choke mege mag dhok gi malo gi mapiny gidongo. Sama onjayo chiemo to choke go dongo. Bed king'eyo ni nyathi mok nja chiemo kata ok wuo, ok otig dhoge, choke go ok dong. Koro chiemo no mi choke gi dongo. Bed no nyalo muodo niang', omuod nyoyo, orad mapera, okama embe manumo, rado manumgo. Ka gimotimo ne choke nego exercise. Koro gimedo dongo, gimedo tegno kaka omedo dongo. Kaka omedo tiyo kodgi, kaka omedo dongo. Oseyud ni jok maongo leke gi, nwach nitie jok mangu kasoro moki dendgi, maongo lak malosre kata chiel idhoge. Ongo lak kata chiel. Mano kang'o motimore Dr. Immaculate? En congenital condition. En rochruok i del, kaka del losre. Nitie rochruok moro makoro kaka ochwere lak onge molosre kata chiel idhoge. Jogo choke gi ok odongo. Gin gik mathiso thiso ok gidong. To chogo ni kok odongo to lak malosre ka ok dhi bet, ok dhi romo kanyo. Nwach koro chogo tin to lake kande to donga kaka onego gibed. Nwach nyathi ok ti kod dhoge. Koro mi leke ne gajre nwach ok odong. Koko chiem to ok odong. Ma en gima jonyuol onego bed ni ng'iyo matut mokalo ka nyathi osechopo higni monyalo chako njako chiemo, to ber kimiye gigo onyalo chamo ti gi dhoge no mondo mi leke ne obed motegno. Dr. Immaculate, koro waneno gigo ariyo madongo ma milk teeth timo kuom nyithindo. Namba achiel, gikano nafas ni leke mag joma dongo mabiro biro, ma kaponi ok oritgi maber to ipimonwa ranyisi maber mokalo. Ka ng'ato biro mondo mi obed to ok oyudo kom, ang' nochung' kata ang' nobed kama ok onego bed nobede, to gini dhi ketho pattern. Kaeto wach machielo bende ileronwa kacha ni seche ma leke mag nyathi ok orit maber, tema ang' leke kaponono ni giwuok to gibiro wuok mogajore to bende chok lemb bende wacho ni konyo mondo mi oti motegno kendo obed maber mokalo. Kopogore kod mano, milk teeth kata leke mokwongo gi, thothne ijwang'o gi. To ere kaka jonyuol nyalo ng'eyo ni samoro ojwang'o leke mag nyathi? Nikech ng'eni samoro watime kia. Joluo bende nogo ngero ni kia kelo chandruok. Watime kia kelo chandruok. Seche ma itimo ang'o to biro nyiso ni ijwang'o leke mag nyathi mang' nokel ne chandruok ndalo mabiro, leke moko pangore maber, samoro mamalo krom gi mapiny kod weche makamago. Yo ma jonyuol jwang'o go leke mege nyithindo e piny masani, mokwongo ok gigon gi mswak. Nyathi ma ja higa achiel, ja higa ariyo ok nyal goyo mswak kende. Janyuol nyaka kaw kinda makende mondo nen mogoyo ni nyathine mswak. Ng'eny seche penjo janyuol, to nyathini goyo mswak? To janyuol nyisa ne ogoyo mswak kendo goyo maber ahinya. Kendo goyo kende. Tapenje kendo, nyathini ni ja higni adi? En ja higni 3. To bende oluokre kende? Luok to ok onyal, pod otin. To kotin ok onyal luokre kende, ok onyal luoko dende kende, to onyalo luoko dhoge kende nadi. Koro janyuol nyaka go mswak ni nyathine. Wamake maka kanyo Dr. Immaculate, kwa duogo to wadhi nyime kod kaka jonyuol wajwang'o leke nyithindo mapod yom. Wadeno kacha ni milk teeth mang' nokel negi chandruok. En penj laktar, kawuono wang'iyo chandruok mar lak ma ok opangore maber kata mogajore kuom nyithindo matindo. Wantiere kod Dr. Immaculate, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi bang' thuolo machuok. Wadhi nyime. VK Ibambe na View Travel.
Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. This is the goat. Rich in nutrients A, D, B12, and minerals like calcium and potassium. It's lactose mild, easier to digest, and easy on your tummy. It's the goodness of goat milk from our farm to your table. A true alternative to other dairy products. Perfect for nourishing and nurturing the little ones. More Sangare, more goodness. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Immaculate opimonwa gigo ma kaka jonyuol wathoro timo mamiyo nyithindo chandruok mag leke mogajore, leke moko pangore maber, chok lak ma ok otegno. Ma namba 1 nowacho ni en wach maduong' mokalo ni jonyuol we nyithindo mondo mi ogo mswak kendgi mok en gima kare. Kanyo ema ne wantiere daktari. Erokamano. Goyo mswak en gima geng'o tuoche mege dhok. Tachiel kuom tuoche mege leke machando nyithindo gin leke matuch. To kiwe nyathini leke no tuch, nwacho kigone mswak, to leke nego biro rame. To korame, tingen chiedho lak en gima beche tek. To seche moko subtande wa mege serikal, seche moko onge kod yiedhi moromo kata mashinde moromo mege chiedho lak. Adier chiedho lak tiyo kod gik mang'eny matero pesa mang'eny. To seche moko pesa mang'eny no minyiewo go gik miloso go leke gionge, to nyalo chuno mondo muk lak nyathini kapok sane ma ok ochopo. To komuke chon to eka leke magajre go biro bedie. Koro nyaka kaka jonyuol nyaka wakaw kinda makende mondo wane nwagon nyithindwa matindogi mswak odiechieng' kodiechieng' moloyo gotieno kapok gidhi nindo. Odiechieng' kodiechieng' moloyo ahinya gotieno kapok gidhi nindo. Ang'o momiyo gotieno to ikete maino mokalo? Gimomiyo nwach lak matuch ng'eny gi tuch gotieno seche ma nyathi nindo. To gimomiyo lak tuch gotieno seche ma nyathi nindo kata in ng'ama duong' en wach olaw ma rito dok chien gotieno. Sami nindo to law mani dhogi bet matin. To law ko bet matin to kute ma tucho lak go ng'eny, dhogi chiemo bendi wen gichamo, giloso go acid ma giketho go laki. Mang'eny chandruoge. Kare momiwacho ga ni lak remo ga matek gotieno. Ni lakano rama sana gotieno. Kang'eyo kisega winjo kesno Dr. Immaculate. Tiende ni bakteria ka koro odich mokalo acid ng'eny, olaw bende tine dhok, koro yudo ka chandruok bedo mang'eny mokalo. Koro ji duto nyaka go mswak gotieno kapok ginindo. Gigo mathoro kelo gajruok kata pangruok mar lak moko pangore maber mokalo en neglect mar milk teeth ka kipimonwa kanyo. Causes mamoko nyalo bedo ang'o gini? Cause moro kendo makelo gajruok mar lak gin timbe ma anyalo wacho ni timbe maricho. Timbe maricho gi gin kaka ng'o? Nyathi dhodho lwedo midhodho ni. Lwedo kidhodho to force modhodho go lwedo no dhiro lak, dhiro leke go to koro ok gipangre maber. Onyalo dhodho lwete ni gihero dhodho lwedo machiek ni luongo ni thumb, kata moko be dhodho lwete gi ariama. Koro nyathi osiko mana to sacha mo gitimo kamano to ketho leke gi, pangruok mar leke gi. En tim marach kabisa ma dhodho nya. Koro kineno ka nyathi osechako dhodho lwete to chak tamo nyathino mondo we dhodho lwete kapod otin, mondo leke ne kik kethre, pangruok margi obed maber. Aeto seche moko iyudo ka nyathi osiko luodho lewe oko. Anapim kaka nyithindo moko bet.
kamora mo amiyude tem oluodho lewe wo kamano. To lep en gima pek kabisa. Lep, pek mar lep en kaka sukari nus kilo. Half a kilogram. Mano kuom nyithindo koso kuom ji duto te? Kuom ji duto en gima pek. Lep en gima pek. Mana kaka muma wacho ni lep en gima nyalo ketho mang'eny. Matin to nyalo kelo mang'eny. To oneno matin guoko lakini en gima duong'. En organ maduong' kabisa to bendo pek. Koro ka nyathi osiko luodho lewe woko. Manyiso ni lewe no owuok kumonego bedie. Obet kamok kare. Obet kamok kare. Lep onego bed idhok malo. The palate malo. Ok onego bed pinyama. Onego bed malo. Koro ko bet kumok en kare kendo dhi dhiro lekego kata odhi dhiro nyaka chogo mapiny ni oduoko piny aeto nyathi bet nafas maduong' e dhoge. Koro mani luongo lak moko pangre maber. Onge lak ma dhano malake onego bed nafasi maduong' amano. Mani luongo ni open bite. To mani ikelo kod luodho lep woko. Yudo ka nyathi osiko mana lewe ni kind leke ne. Lewe ni kind leke ne. Koro lewe no dhiro leke gi to golo nafas ni. Koro ka isebet gi nafas amani to ngima ma nyathini iyudo ka koro orochre. Nwach nyathini ok nyal kayo chiemo. Samo chiemo to ok onyal kayo gimoro kod lekene mambele gi. Mar ariyo, nyathini ok nyal wuoyo maber. Sani koro ing'eno osewuok nyathi ma jaigni 5, koro en jaigni 10, 2, 13, 15. Ok onyal wuoyo maber. Koro kodwa wuoyo to bro bet kod gimiluongo ni lisp. Koro bro wacho Papa Ruth. Ok onyal wuoyo maber. Koro gajruok malak ni dhi mone wuoyo maber. Odhi bet kod lisp. Ok onyal kayo gimoro, ok onyal chiemo maber, ok onyal wuoyo maber. Mar adek, ok onen maber. Kirange tiwacho to wuoyi ma jaber abera ni to lake ne ginadi. Ok onen maber. To kosechopo adolescence. To gini bo chande. Self-esteem bro di piny. Kendo chando gi kabisa. Ma kata nyathi ok nyal perform maber e school. Onyisin jowete na nyiera. Kati klas ok onyal ting'o bade malo boduok piny. Ok odhi wuoyo maber. Ok odhi wuoyo maber. Ok onen maber, inyiere, owinjo self-esteem nen piny. To mana nwach lep miluodho. Oko. Ne jogo ma samoro nyithindgi dhodho lwetgi kaka nipimonwa e kidieny mokwongo cha bende nyalo kelo chandruogni. Bende wanyalo neno ranyisi kaka mar lep milodho oko ni. Ranyisi mar lep miluodho oko kod madhodho lweto chalre. En bedo dhi kelo chandruok machal kod kamano. Odhi kelo chandruok machal kamano. Aeto dhodho lwedo be dhi mi leke go koro dhirre oko. Makata komi dhoge to leke ne neno oko. Koro neno marach. Ok en gima ber. Kendo chando gi ka gisechopo i adolescence. Koro chando gi kabisa. To kosechopo kanyo to chiedhe bende tek. Dobed ma Dr. Immaculate ma leke wuok gi oko koso dobed mokwongo kose mogik. Mogik ne nang'o matimore nikech ka abende gin leke moko pangore maber ahinya ok ang'eyo ni tang'o mane timore ka. Mani gin jonyuol ma okorito leke nyithindo matindo. Milk teeth obedo neglected. Koro muk gi chon, nafas olal. Ma nyisin koro lak wendo moro biro to dwa bet to onge kumodonjie. Koro wachon onego otui kani. To nafas onge. Nwach milk tooth no gol chon. Koro wachon warang kamoro nono. Koro tui kamoro amora moyudo to mabe neno marach. Neno marach kabisa. Mama en neglect.
mar milk teeth miyo omuk gi seche moko winjore koro leke ti seche ma ok kare. Onyalo bet mano. To mani be nyalo bet genetic. Nyalo bet ni oringi anyuola? Oringi anyuola. Nyalo bet nitie janyuol achiel miyo chogo mar lak ni tin to wuon nyathi leke ne dongo dongo. Koro nyathi o inherit chogo matin kod leke madongo dongo. Koro leke gi koro dongo mohingo chogo kumonego gibedie. Awachnu koro apong' ahingo kom kumonego abedie. Koro iyudo ka lak moro koro twi ok onwach onge nafas moromo ichogo kani ma ginyalo donje giduto. Aeto gimomiyo lagni sana sana canine ni otwi ok onwach en permanent tooth mabiro mogik mbele ka. Koro biro yudo ka jomoko gi osemako nafas. Osekawo kom. Osekawo kom. Chandruogni ng'eny marom nade Dr. Immaculate? Ka en chandruok ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono, leke moko pangore maber, leke mogajore, leke ma samoro nitiere kod nafas maduong' mokalo. Kotenore kod nyithindo ma ineno e siptal ka ong'eny marom nade pacho ka ahinya e bomawa ma Kisumo kachiel kod Nyanza? Ong'eny. Ong'eny. Awach na atamalo nyithindo 60 kadhi mbele. Mano ni malo zaidi. En malo zaidi. Ong'eny. To e gik mikwanonwa gi mane mathoro bedo mang'eny? Lep migolo oko, neglect mar milk teeth, koso dhodho lwedo ma nyithindo thoro timo. Momiyo en malo kamano. Neglect mar milk teeth. Manyiso ni jonyuol ema changia kata ema miyo nyithindo bedo kod chandruogni. Ng'enyne. Chandruok mar ka en ang'o Dr. Immaculate? Chandruok makani en gik mopogre opogre. Kirango chogoni diny kabisa. Odiny ba kendo kata shape mare ok ber. Koro leke gi dak rom. To chandruok makani nyalo bet lep, podo nyalo bet lep. Lwet midhodho. Midhodho, lwedo midhodho. Aeto gima nyalo wacho ma riwo gi duto te ni nyithindo ok water ir daktache. Ng'enywa ng'e adhi ir daktar mar lak to an kod rem. To ka onge rem to ok gibibiro. To seche ma ok gibibiro, gibro biro ka nyathi ochopo higni 15, osechopo i secondary school. Koro ing'e nyathi samo chopo i secondary school, koro eko ochako ng'ere, to bo chako penjre, ajaber, ok ajaber. Leke na gibeyo, ok gibeyo. To sechego eka koro jonyuol kelogi. Koro eka gidwa fwenyo nkara wach nkani. Ji ok bi subtal. Jirito nyaka reme makelgi. Ok en gima kare. Nwach seche moko inyalo yudo lak mar milk tooth mano onego bed noseluar mondo permanent tooth okaw kare ok oluar. Tinyalo yudo nitie kasoro ichogo kanyo momiyo ok oluar. Koro permanent tooth charango tana twi kanye, ok one nafas, odhi twi moko nego twiye. Koro janyuol kelo ni nyathi higni 10 kata 7, en gi milk tooth to en gi permanent tooth, en gi lainde 2 mege lak, moro rom mokwongo milk teeth, mar 2 permanent tooth. Koro ing'en sama gibiro molewo, garama machiedho gini bet mamalo kabisa. Ten gima kane gibiro chon, ten gima yot chiedho. Koro migi gitiyo kod pesa mang'eny. Gichulo pesa mang'eny. Mondo irie lak maduog kare, en chieth ma iye tek. To nyalo kawo thuolo marom nade? Kao higni 2 nyaka kata 3. To seche moko nyalo chuno, kaka koro moroni mar open bite no mano. Kaka mani en kasoro maduong' kabisa. Maseche moko nyalo chuno mondo ter jatuo aina ni pala mondo odin kani.
Mana pani bro pimonwa maber e okang' machielo kidieny machielo. Awinjo kimulo kacha laktar mar lak monego beni tere nyithindo mondo mi check gini to leke gi chal nade, chogo mar lak chal nade, mondo mi yud kaka inyalo geng' chandruoge gi minyalo geng' seche ma kare kata seche mowinjore. Wakaw yieyo ka waduogo tibo nyisowa ni kaber to onego beni itero nyithindo kuom lakteche mag lak didi e higa, ka oko chuno ni tere sa rem kende to onego beni itero nyathi didi e higa. Tikidhi mabor kikisudi. Wakaw yieyo ka waduogo to Dr. Immaculate bro pimonwa ni in kaka janyuol onego beni tero nyathi ir laktar mar lak didi e higa. Irito nyaka rem bedie, irito nyaka leke ne gajre, irito nyaka koro obed gi chandruok mang'eny mag self esteem kod gik makamago e kitere ka laktar koso. Omiyo kikidhi mabor kata matin, kikisudi. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Mujenge kigero tomam, nagede nera wani. Kigoyo mujenge kigero, nagede nera wani. Awacho nati mate. Na kena uri seme wapi na sigureti nyara lego. Donge nati mate. Kata kininde na mutino. Mondo mi udusikize tune mar chieng' moro nwadag maber. Idiyo star 860 star 418 as Ramogi TV kod jothumbe duto. The National Dial Committee has agreed to adopt that proposal, and we'll be sharing with you a list of those issues as prioritized. Komiti matatu wake kind kweth siasa mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja omedo bedo gi winjruok e gigo magidhi miyo pek etwa. Manen Governor ma Nairobi Evans Kidero donjne manyien e doho ka itude kod lal mar shillings milion 58. Kidero okwedo ketho makamano. Ikruok mar romo mar pinje Afrika e wi bero lwasi. Africa Climate Summit koro chope ng'iende. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Immaculate. Kane pok wadhi e yweyo nopimonwa kacha ni ok onego beni rito nyaka dakika mogik seche ma lak nyathi oserame maka konyalo timo kokidhi e osiptal. Adwani opimnwa ni to ka ber onego beni itero nyithindo e osiptal mar lak kuom thuolo marom nade bang' dweche adi koso bang' ndalo marom nade ka ber. Okay, nyathi mayom onego teri osiptal sama lake mokuongo ti. Kineno ka lake mokuongo ti, to nyiso no se onego ichak wuoth kod daktari mar lak. Gimomiyo onego ichak wuoth kode, sama ngitere sama lake mokuongo no ti, daktari mar lak dhi puonji kaka igoyo ni nyathini mswak, toothbrush mitiyogo, toothpaste mitiyogo, chiemo monego imi nyathini, aeto dhi nyisi ni nyathini adwaro nabroga nene bang' dweche 6 ka dweche 6. To ng'eny ji ok tim mano. Kinena na lak nyathini koti mokuongo to ichako wuoth mar dhi osiptal, ichako wuoth kod daktari mar lak man machiegni kodi. To kilewo to higa achiel kik rum ka nyathini pokone kod daktari mar lak. Bang' mano, bang' dweche 6 ka bang' dweche 6. Obed nen kod rem, obed nongo kod rem, nyathi nyaka ne kod daktari mar lak. Gimomiyo sami idhi osiptal kata ka onge rem, kantie tuo moro mochakre tidhi chiedhe chon. To tuo mochiedh chon chiedho yot, beche bende yot.
Mothiedh chon thiedho yot kendo beche bende ogonyore. Dr. Immaculate, samoro ng'ato ne neno chenro ni to oyudo ni nyathine kare no neglect milk teeth kata leke mokwongo mag nyithindo. Samoro bende oneno nyathino osebedo ka dhodho lwete kata ludho lewe oko. Samoro bende osefwenyo ni koro nitie kaka nyathine wuoyo kaka nipimonwa cha maluwore kod chandruok mantiere e lekene. Obiro iri kaka daktari mar lak molony e leke nyithindo. Diagnosis thothne itimo nang'o koso ibiro ng'i ang'iya itimo nang'o kapok ichako thieth? Nikech nipimonwa ni en thieth ma onyalo kawo higni 2 higni 3 to nengone bende ok yot ahinya. Nengone ok yot. Koro geng'e ber. To sama jatuo biro ng'eny seche nwach gin lek mogajre, jatuo wone mabro biro ka wacho nan gu shida. Adwaro ni konya. Nyathina ni lake ni ok mora. Kata nyathini ywak no ok mor gi lekene. To kose nyisa gimomiyo biro, tabro abro timo nonro matut. Nonro mokwongo en abro kete kom ka, tabro rango dhoge no, kaka leke ne romo kod kaka leke no pangre aita ndiko piny. Bang' mano twabro goyo picha mar chogo te. Ntie piche kidieny mopogre opogre, ntie picha ma iluongo OPG, eno nyiso mna chogo mamalo kag chogo mapiny, aito kendo ntie picha mo manyiso ayo buongo kabiro piny. To picha no bro nyiso wa gik moko te matimre i chogo kanyo, mabro konyo wa chiedhe kata manyalo miwa pek kawa seche mwachiedhe. Kwase goyo picha to kendo wabro goyo picha mar kamera. Wabro kao kamera to wagoyo picha, wagoyo face ne, ntie kaka wagoyo nyaka leke mani idhoge go, waluongo ni photographs, intraoral and extraoral photographs. Kwase go picha go to wabro kao models, wabro loso models mege dhoge, to models go emani toki go. Koro models gi piche go gima jatuo won wacho kwariwo karachiel twabro bedo kod gimiluongo diagnosis. Aito diagnosis ni bro miwa wabedo kod gima wabedgo plan kaka wabro tayo chieth mar jatuoni. Manyiso ni ok en giming'i ang'iya gi wang'i kama. En jatuo pimoni, in bende ineno, igo pichni, iloso model, tiende ni en diagnosis matut mokalo. En diagnosis matut. Bang' kiseloso model go, to ntie rula mitiyogo kod measuring instruments. Tipimo lak kalak. Ipimo lak kalak. Ntie gik mipimo mang'eny mondi yud diagnosis en mane exactly. Nwach chieth pangrok gi, rochruok i pangrok gi opogre to chieth gi bendo opogre. Ma thieth bro biro kaluwore kod chandruok mantiere. Dr. Immaculate, nidwa ni mondo mi wapuonjre godo ang'o e chenro ma kawuono mar penj laktar? Mani en mar tuoche mege gam. Madwa tiyo kode tuoche mege gam. Ma bende wabro tiyo godo bang'e. Daktari, isetimo diagnosis, iseneno nyathi, ineno lekene kaka chal, isetimo gigo duto te ma itimo. Thieth ni wachonwa kacha ni dhi luwore kod chandruok mantiere. Abo chako kod kidieny mokwongo, ma antiere kaka ochanda mokalo nikech gimomiyo nafas nyalo bedo maduong' kamano. Kang'eyo ni leke gi mano koti maboyo moromo, thuolo ne okaw kod lep manigolo oko, ithiedho nang'o daktari? Koro mani kuom jatuoni shida ne ntie nwach lewe, noluodho lewe oko. To sani bende en kijana maduong'. En jaigni 17 kanyo. Osebedo ng'ama ng'ongo. Mani loso ko jarom nade? Mana ko ng'ama ng'ongo. Nwach nobiro koywak ni nafas ni duong' ahinya chando chunye, ok omor kode. Koro dwan mondo walore. Koro wasekawo piche, wasegoyo x-rays, wan gu models, koro nafas ni lore nang'o. Mane penjo? Ntie gik moko mwaluongo ni appliances, to jopiny luongo gi ni braces. Koro ibro ket chumbe ipango kareri ti lak kalak. Aito kod wache, kod elastics, twabro yuayo go lake gi kod chogo gi mondo girom gibi karachiel. Iluongo ni braces.
To braces nyalo tieko chandruogni? Braces nitie kaka kopang gi maber gi daktari mong'e gima timo bro dino nafasni. To ka bed nen poden obiro ka en wawach ne en jaigni 7 obiro chon to gima ne dwa timo ne wa train mondo kik oluodh lewe oko. To kwase train bo we luodho lewe oko to leke gi duoga kendi. Gi develop maber. Koro nwach lep madhiro gi chakoro ok lodhre oko, leke gi ne duoga kendi ka nyathi pod tin. To kosechopo ng'ama duong' to koro nyaka ti kod appliances, seche moko wanyalo timo surgery mondo waduok chogo ni iye. Kanye mana dwa duoki nikech nawinjo kamoro kanyo kimulo ni samoro nyalo ter nyathi e surgery mondo mi duoka dhoge no mondo mi obed maber. Koro seche modhi e surgery Dr. Immaculate utimango e chogo mar lak mondo mi nafas no orum, utimango e leke mondo mi nafas no kata thuolo no orum. Koro seche modhi surgery mokwongo surgery ti nyaka time kod daktari motiegre surgery iluongo ni maxillofacial surgeon. Koro maxillofacial surgeon dhi ng'ado chogo ni bo ong'ade oko aeto kore kosete maber aeto tweye kumonego bedi. Koro kar mondi chopi surgery, kar mondi chopi braces, ang'o ma moni kelo nyathi chon mondo wakonyi mondo we luodho lewe oko, mondo wakonyi owe dhodho lewe. Nwach kikele kapok ochopo higni 10 kanyo to the minute mowe luodho lewe oko owe dhodho lwetene to leke gi bro duoga maber. Aeto kendo gimoro mane adwaro wacho iwach ma nyathi magolo lewe oko, seche moko lewe no nuoko nitie gimo kendo makelo mano bende waluongo ni mouth breathing. Kar mondo ywe kod ume oyweyo kod dhoge, oyweyo gi dhoge. Nyasaye nochweyo dhok en mar chiemo kod wuoyo to umen mar yweyo. Koro ka ng'ato yweyo kod dhoge owe yweyo kod ume nyiso nitie kasoro. Seche moko nitie gima dino kar yweyo mamiyo ok onyal yweyo kod ume. Koro nyithindo ainago mayweyo kod dhoggi nyaka wati kod daktache moko sana ma iluongo ni ENT, ear, nose and throat doctors, mondo girang nang'o modino nyathi kucha ma nyathi dak ywe kod ume to yweyo kod dhoge. Koro ka giserango bi gigolo gimodino ume no to nyathino duogo yweyo maber. To lepa ni wachonwa ni pek, muya mawuok e dhok ma nyathi yweyo gi dhoge ni bende nyalo kelo chandruok maduong' ma chal kamano. Nikech seche moyweyo gi dhoge en yamo donge mawuok to donjo. Lep ne wiwachona ni opeke momiyo kogole oko to nitie kaka odindo. Ok ang'eyo ka yamo kata muya madonjo e dhok kata wuok e dhok bende pek manyalo kelo chandruok machal kod mano. Yweyo kod dhok ok ber. Nwach Nyasaye no ok ochwe dhok mar yweyo. Sama iyweyo kod umi, muya madonjo i umi nitie gik mokium kanyo ma lose mondo bed maler kapok odonjo yoboeni. To kiyweyo kod dhogi ibro ywayo muya man gi chilo, man gi viini mopogre to nyalo mi tuoche mege kor kata mege nyalo mi tuoche yore mege yweyo. Kaito bende nitiere kod yier ma bende samoro choko burugo koro ok kal to dhok to gibro kala gi duto te. Gibro kalo gi duto. Wantiere weche mag thieth Dr. Immaculate. Magi gin leke mogajore ma bende nipimonwa ni milk teeth samoro ne owuok chon. Ma ato ithiedho nang'o makoro leke madongo ogajore yudo ka moko nigi oko, moko ni wacho ni nyalo pangore milk teeth gi permanent teeth bende gin rows 2 mag leke. Koro ing'eni nyathi dhoge chalo msumeno ma tich nyalo bedo matek matin. Magi ithoro thiedho nang'o daktari? Koro lak motiyo ko ni luongo ni canine. To mae lak momwatiyo gago samwachamo wach ni nyama choma. En gimikayo. Gimidwaro arua maber. Mae lak matiyo. To kirango koni en ga lak achiel kuonde te. Lak mar canine en ga achiel. Koro en to ok wahero ga mondo muke.
Koro nwach nafas onge, seche moko chuno wan mondo wamuk leke moko chien koni mondo canine ni odonj kik wamuke. Koro ibro yudo ka ilalo leke moko mondo olos nafas ni canine ni. Nwach canine en lek achiel kende. Koro kwadwa ne wamuke. Koro wanyalo muko premolars gintie ariyo, wanyalo golo achiel mondo wen canine nafas. Kaito kisemuko premolar kata achiel, itimo ang'o mondo mi canine ni oduogi? Kendo watiyo mana gi braces go, watiyo kod wache to waywaye to donjo e line. Seche ma iketo nyathi orwako braces, braces gibiro tiyo kuom thuolo marom nade mondo mi oywa canine ni mondo mi odoge wang'e, kaka onego bed ni odoke wang'e? Luwre kod kaka okethre. To ka en ma ok okethre ahinya, nyalo kawo dweche 8 nyaka higa achiel gnus. To komo kethra ahinya ma dwaro tich mang'eny to nyalo dhi kata higni 2 higni 3 kapod ichiedho ng'ato. Na winjo kwacha chenro ni wacho ni en thieth makawo thuolo malach kendo pesa bende okawo mang'eny. Mondo mi losne nyathi lekene kosebedo kaka maja higni 17 ni, ma nyalo kawo pesa manyalo romo adi kama? Luwre kendo ni dhi suptal aina mane, in which part of the country. Ang'eyo kaka Nairobi bech thieth i private beche tek. Serikal onego bed ni beche yot, nwach gitiyo kod pesa mochok kod jopiny. To en gi thieth ma range 50,000 seche moko nyalo chopo kata $500,000. Geng'o ber maloyo thiedho. Wang'e ni kaka wanyalo geng'o chandruoge gi duto te nikech $500,000 kuma dhi gole mar loso lak. Wanyacho ni mano donge en pes puodho. En pes puodho. To en gimi nyalo geng'o. En gimi nyalo geng'o. Geng'o ber moloyo chiedho. Wageng'ane chandruoge. Jonyuol ma pod nigi nyithindo matindo otem mondo winj puonj mondo gigeng'. Erokamano ahinya. Wach mogik miweyowa godo odiechieng' ma kawuono daktari? Wach mogik mana gimiwacho, geng'o ber maloyo chiedho. To gajruok mar lak atamalo 80 inyalo geng'. Wabro geng'o nadi? Water nyithindo mondo ne kod daktache mege lak. Bed ni gin gi rem kata giongo rem, water ngi. Warit dhog nyithindwa kod ler, wagon gi mswak. Wami nyithindwa chiemo maber mok kel tuoche mege dhok. Pod ni ng'ato dwa tudore kodi tok neno chenro ni entiere kod chandruok odwa ni mondo mi okel nyathi kata en owuon obi otudre kodi mondo mi puonje mang'eny iyudi kanye daktari? An atiyo Kisumu, adak Kisumu. Iyuda Kisumu, Advanced Care Dental Center. Namba wa mar simu en 07 09 7 4 6 4 3. Kidwaro manyo mondo waneni kon i Advanced Care kani tigon wasim 07 09 7 4 6 4 3. Wabro tudre kod namba no, wabro pango ni appointment aito wabro neni. Amor mokalo daktari, kendero kamano kuom kawo thuolo ni kata odoko ni dich mokalo, iyie mondo mago mbaka chenro mar penj laktar, kendo en puonj mane tut mokalo, ageno ni oganda wa oyudo konyruok. Erokamano. Ago erokamano kuom joramogi duto, kuom kawo thuolo mar puonjo jopiny ituoche mopogre opogre, to moloyo tuoche mege dhok. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Immaculate. En laktar molonye weche mag lak, ahinya lak kata leke mag nyithindo. Owacho kacha ni mondo mi thiedh chandruoge mag gajruok kata leke mok beyo ahinya gi nyalo kawo nyaka $500,000. To gin gigo minyalo thiedhi. Opimonwa kacha gigo makitimo samoro to nyalo miyo nyathini bedo kod chandruok kaka kokirito leke nyathi mayom. Ka lak nyathi ochako wuok ni dhi ir laktar. Neni luoko ne nyathi leke ne in owuon, weketo nyathi ma jahigni 1 ni luoko leke ne kende en owuon. To maduong' moloyo nowacho ni kineno chandruok moro amora to tem matek mondo mi ne laktar mar lak. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani ka wawacho ni ngima en mwandu.